Dang'ni mar paro ng'ama chiegni kodi ka nigi dang'ni mar paro yot mondo mi ng'e. Ka osiepani chiegni koda tibiro yudo ka kata ka wuoyo kindo kode odok piny. Kaso yudo kata gik mane osebedo kowero kinde ka kinde yudo koro ok odwar. Yani en ng'ama is just isolated kuma entiere, ok odwar ng'ata ng'ata. Kaso mae keto ng'ama gol yani ma ok share pache gi ng'ato, yudo ka ng'ani chopo kama wach ni koro ema kelo kata deruok. Kelo kata nadhi ai bypass timo nade gari ogweya. Koro ji aila gi kwanza introverts thoga wan joma chuo. If you are an introvert, ng'ama okuo mang'eny yot mondo mi paro negi moloyo ng'ama siko ka timo nade wuoyo. Igima yudo ka kidhie dala koch yudo ka thoth mon ng'eny moloyo chuo. Mano nonro manga otim. Nonro na. Atimo mos kuom wacho mano nonro ni. Nekech ibodo ka wan joma chuo ka wan gi shida to walinki wan. Lakini joma chuo bodo ka Devina yanya oyenya lakini koro samoyo jati ngene o get relieved yudo ka stress men kono dok kamano. Aparo ni mago paro maliw to koro wang'e kaka wanyalo konyo rowere ma kamagi. Useyango gi moko kuom nyalo bedo osiepu, moko kuom wanyalo kata mana bedo wan wawegi. Ere kaka ka wan gi dang'ni mar paro to wanyalo konyo jowetewa mar mondo mi kik chopi nikech cases mathoth oseneno kata mana mbalariany skunde mopogore opogore, ng'ato dere, ng'ato nego jawadgi. Sharon achakodi kasto Brighton. Bende kapok awacho kaka wanyalo konyogi, joma nigi dang'ni mar paro bedo ka gin uneasy, ka gin e kind ji, o sweat, ako restless. Koro apani ka